Oimore kamora mora ma intiere machiegni e chenro ni mar weche manyien mag oimore kuma bende pod wadhi nyime mar chiwo lipot matut kanyero otingo ikruok ne ik ma Jamadar Francis Ogola ma bende timore odiochieng' makiny e kaunti ma Siaya. Chenro mano mar ik mare mano mar alama otim koda jolweny e alap ma Ulinzi Complex bore Nairobi odiochieng' ma kawuono ka bende kaka olande ni kinyno nyasi biro bedo mana mar familia, kanisa koda jolweny. Ka bende josiasa omisie mager mondo kik tem mar kelo siasa e nyasi makamano. Wantiere koda jofomo magwa maro kanyero Eric Owenga kod Walter Nyambaga ma bende podogo tach kanyo. Obro bedo ka watudre kodgi mondo ginyiswa mogik ewi ikruok ma bende itimo gi sani motelo ne nyasi no ma odiochieng' makiny. Kata kamano magi weche ma wamiyo pek. Nyasi mar chiwo luor mogik ne jatend jolweny Jamadar Francis Ogola obagi alap ma Ulinzi Complex kawuono motelo ne ik mare kiny. And he had briefed me that beginning next month at the pass out parade I would see and the country would see something different. Sirkal osingo mar bero masinde ma jolweny tiyogo mondo ogeng' masiche mamoko e thuolo mabiro. We want to encourage the people of Alego, the people of Siaya, the people of Nyanza to welcome all our guests and also give the general a befitting send-off. Josiasa osiem ni kik ter weche siasa e liend Jamadar Francis Ogola ka chenro mag iko sechope ng'iende motelo ne nyasi mibiro tim e kaunti ma Siaya. Machiegni wechegi nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Parni wechegi bende iluwo kokale mbui magwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube. Ote machok bende ioro kokale lai maro mar ote machok ma en 23600 ka bende gi kindegi ka wachako to wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Siaya kuma ikruok mogika mano ne ik Jamadar Francis Ogola timore. Kuma bende en nyasi ma bende osewachi ni botelne koda jolweny familia kanyakla kod kanisa kende ema bende ibiro mi thuolo mar twak kata chiwo neno. Gisani wadhi achiel kachiel nyaka kanyo kendo watudre koda jafombo marwa mano Walter Nyambago nyiso ni to en ang'o ma bende osetimore kata timore gisani. Walter Imore. Thoth mar biye mamiyo gichweyo liel bedo maduong' nyaka chop seche gendi. Jolweny osebedo ka bano bad sati kendo ging'wano tich kendo kingneno magi mana kombe mosepangi ka ndigeno ni ma biro chopo ka gin welo manyalo chopo 500. Mano wach manolonwa kod jatelo mochung' ne chenro makedo kod mane miluongo ni Major General Paul Otieno mochung' ne chenro makedo kod mane. Nyaka chop seche gendi moko kuom gigo modong' en keto lwasi mar welo mideo mago ma ideo to kod mago mideo ahinya migeno ni biro chopo ka ni mokelo kanyakla kata mana moko kuom jombete mawuok e pinje ma oko to kod moko kuom jogo ma ideo e piny owacho mokelo kanyakla jatend piny William Ruto kod jodito mamoko. Motelo ne ma ne wan kod loso kod jogo mosebedo kata chenro ni endi ka endi manokonwa ni kogik seche mag 12 to gin gadi na tamalo mar ikruok makani biro chope wang'e. Wan kod kuonde moseyiedhi mandeke mopogore opogore makelo kanyakla makalapapla mag welo biro chope. Kama wantiere ni en kar tiegruok mar primary miluongo ni Senator Obama mabende bathe otengi kanyo ma kalapapla biro chung'e to kod kanyo machielo miluongo ni Sauti Kuu mabende mana ondamo machuokwa kaendi mabende ibiro yudo thuolo mar pie kod kalapapla. Jogo manyalo chopo kod geche bende nitiere kanyo moyienegi ma gibiro chopie ka ema nyasi maduong' biro dhi timore. To mak mana ni wan kod kuonde 4 mabende oseyiedhi mokelo kanyakla dala pacho
dala Jamadar Ogola kamibidhi kane toka ji wuok kaendi. To kopogore gi mano bende wantiere kod kanyo miluongo ni kanisa mar St Thomas ACK ma bende ibiro dhi time nyasi mar sidho kendo keto ayanga mano mane ogero kendo bende en kod chenro mar timo kamano mak mana ni tho ong'ade. Koro odiochieng' dhi bedo odiochieng'no ma bet ka iye omitni malich mokalo kendo onge ng'ikni kata matin. Ok an kenda, an ka kod owadwa kata jafwambo Eric Owenga ma bende nosemolo dhiambo ma kawuono ni endi. Ibiro mana miye thuolo matin mondo en bende wenge mar jofwambo mosebedo godo ka nikech pauni duong' omako tung' kocha tamako tung' koni mondo miwang'i ni tang'o madhi nyime. Eric Owenga erokamano, ang'eyo ni ibiro isudo thuolo kendo bende igo tikli neno kaka opangi tent ka endi nitiere kuonde ma welo biro dole okumbo kanyakla kod chenro mamoko. Erokamano Walter, mana kaka wachono ne wachopo ka godhiambo to ayudo ka ne ka otwere matek kendo ne tich dhi nyime kaka ma kalore kod ni en tich momak kod jolweny mane riwre kod moko kuom rowere mane iye ka to gima ng'eyo ni ayudo maling'ling ba wuoyo kod achiel kuom jogo ma gie sani ni iye ka matayo chenro madhi nyime kaka giwacho ni onge nindo kendo gitemo piem kod kinde maneno ni tijni orumo mako chopo gokinyi sama koro welo oseyuoro ka kamoting'o jatend piny ka achiel kod welo mamoko to boyudo ka oselos maber kendo nitie kaka opoge nitie kuonde mibo nitie tents moko mo iloso gie sani okuyo chande koro kuma wantie gie sani ka kendo kinjo piny bende ibo ket ni nyaka wang' jowi mar adhai ma ginya luwo kodo kaka chenro bro dhi e lap makaka. To Walter, gima ni kona mokwongo en ni mokwongo ne wawacho ni kuma ibo yikie Jamadar Francis Omondi Ogola dala ne Mambeje dhano mabro donjo kuro no wayudo koro ni gin dhano mabro romo 50 mopuro koro kaka wacho mokwongo na 15 kech kalore kod nok kata thuolo makacha ematin ibiro yien na dhano maromo 50 kende ema bro donjo kacha. To gima ng'eyo en ni ringre mosenindo Jamadar Francis Omondi Ogola bro chopo e alap ma Kisumu pawa ndeke saa 3 okinyi gubo biro ka giwuotho ka gi convoy kata gache moriedo mang'eny ka koro kele mos ka mokwongo obro dhi kanisa ma kakisa wacho ma gine ma St Thomas Manduru bang'e to weche biro ka mogik kora kitere dala. Koro gima ng'eyo gie sani en ni iko dhi nyime kendo arita koro ridi kech neno ma en nyasi mar jolweny kendo mana kasa kon ni onge nindo gibo temo mondo gine ni gitieko chenro di ma kinyi kiyawo kichopo ka gokinyi to oseset ye ka maler ma tich dhi nyime. Erokamano bana jaeli mano Eric Owenga mami kaka chal kaka en bende nikech osego tikle bathe kocha mondo okchoe wengene ibiro mana yiena mondo mi atang'ni ni nitiere konde mawelo mamoko bende osekoni neno tung' kacha nitiere kanyono motengi ne jombete mabiro dhi wuok e pinje ma oko mana kana silieko ni nitiere kaka Jamadar ma wuok e pinje mag libamba mag Kenya oseketnegi kanyo ne magibiro bete to jopiny owuon manyalo bedo kod miyumo mabiro chuo wang'gie chenro maked kod mane nikech iwacho ni Alego e gwenge mag Alego en kama ogolo thuondi mopogore opogore. Nyalo paro ni jatend piny Amerika machon Barack Hussein Obama bende wuok mana e gweng' makani endi kapok odeko bende Jamadar Ogola no wuok mana kaendi to bende jalweny ma bende no odhi e yweyo makende ma bende gi seche gi tie kaunti nogo e Siaya Silas Oguna bende wuok mana kaendi kanyakla kod jogo mopogore opogore ma bende osebede migawo mar lweny kanyakla kod mano mar obila kanyakla kod Charles Owino bende jogo man tuwuok e Alego kendi kod Alego jogweng' mane waseloso godo wacho ni gin kod thuolo makende mar biro chuo wang'e kata bed ni arita inyalo bet ni already maromo nade to gin gi thuolo mar biro chopo kendo nenogi mak mana ni lwasi kata bor mar kuonde mitime nyasi gi bet ka podwachore matin ibedo ni kama wantiere miluongo ni Senator Obama Primary School niendi nyaka ichop Mur kama idhi ikie Jamadar Ogola en minyalo romo kaka kilomita 1.5 to kendo kiwuok kama wantiere ni Senator Obama kendi kidhi dala gi malo
ng'iya ibiro ka en kendo kilomita manyalo chopo 2 to kendo bende kiwuok e kanya ke kanisa kamidhi timne alama kende nyalo bedo kendo kilomita 1.5. Koro japiny nyalo bedo kod yuko kata tiyo kod masinde moko kanyakla kod geche mondo mi ochopi nyasi gi duto. Kata kamano samoro bende ma inyalo wach ni en yo moro makende minyal gagodo jok ma nyalo muomore nyasi kang'none ma onge kod lai moro moket malong'o nikech tok ka koro gisewuok kende tibiro chwali e dala ne mana kata sekoni ne mana ji 50 okinyi ne ok oyienwa donjo e dala no kalore kod arita kwe manoredi mokalo kendo neno ni mak mana jogo mopuodhi kendo mowal kendo keto wang' dede ma koneni kiwuyori machiegni kanyo endo tinyal ng'wani mondo iduok penjo moko nikech mana jogo mopuodhi. Jael kapok wiyo wil en ni chenro ni endi biro bedo e bwo migawo mar lweny mak mana ni ka nwago mbaka kod jonyuolne kanyakla kod owedene kanyakla kod moko kuom nyiminene to wach maduong' en nowacho ni kiket ik mare mipek nikech en jalno mokaw gik moko mayot. Pononin kod penjo inyalo penjo. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom report machalo koda mana paro ni uleronwa matut kanyakla kod Eric Owenga mana makoro warito eni to kiny koro biro chalo nade. Ageno ni kochopo kiny bende ibo miyowa kanyero matut ewi ikruok mano kochopo go kiny. Erokamano. Akabende wadhi nyime eni jatend piny William Ruto yuago jamadar Francis Ogola kaka jatend jolweny maber moloyo mane Jokenya yudo kata ma Jokenya osebedo godo e historia mare. Omedo ni yiero Ogola kaka jamadar en achiel kuom welo ma omor godo kaluwore koda tije maler kendo omor kod kaka ne gitiyo kanyakla. Jatend piny William Ruto osingeno jaod General Ogola kod nyithinde ni obiro chung' kodgi machiegni kata tok ik mar jamadar. E nyasi manotimne jamadar Francis Ogola e alap tuke jolweny mar Ulinzi Sports Complex, jatend piny William Ruto oyuago jamadar Ogola kowacho ni nomor mar tiyo kode. Every day, either we talked physically, by phone, by WhatsApp, and I can confirm that General Ogola was the best that we could get. Omedo ni omor kod yiero mane omiyo Ogola kaka jamadar kata bedni nokale songa mopogore mondo mi Ogola obed jamadar. We were going to take a different trajectory as a country where merit, professionalism and competence must come before ethnicity. I made up my mind that General Ogola deserved to be the Chief of Defense Forces of the Republic of Kenya. Ruto medo ni jamadar Ogola ni tiyo matek kendo nodeo ngima jolweny wetene. He was very passionate about the welfare of soldiers. Owacho ni jamadar Ogola notimo lokruoge mopogore e jolweny kowacho ni litne ni Ogola ok bineno olemo mabeyo matije okelo. However, I have one regret. He will not be there for me to see the transformation he had planned for our military. He had an elaborate, very well laid out plan on the transformation of the military. Omedo ni achiel kuom lokruoge madito mitimo en mar wilo gik lweny kendo rwako mago manyasani. He had briefed me that beginning next month at the pass out parade, I would see and the country would see something different. Ewi tije, owacho ni jamadar Ogola nokaw ting' mag dongruok ma ok okwayo mondo medne budget mar timo chenro makamago. He didn't ask me for money. He went to his budget and asked his officers to reorganize the budget so that he could respond to the needs of children who were out of school. Jatend piny omedo ni Ogola ne en ng'ama chunye ler, komedo ni jopiny owinjo opuonjre ewi kaka jamadar Ogola nodago ngimane. December 9th, 2023, General Ogola gifted me a framed photograph presented in beautiful calligraphy that read, and I quote, "Fear thou not, for I am with thee."
Osingo ne jaod Jamadar Ogola kod nyithinde ni gibiro yudo arita makare. From Mama Rachel and my children, our very deep and sincere condolences to the family of General Ogola, and on behalf of the people of Kenya, to say poleni sana na Mungu awafariji. Tungni manobedo Bomas of Kenya bang' yiero mokalo ochir kendo e kinde chiwo luor mogik ne mosendo Jamadar Francis Ogola bang' jatend Azimio la Umoja Raila Odinga dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto wuoge ler ewi weche manowacho ni mosenindo Ogola en achiel kuom ji mane otemo loko loch mare e yiero mokalo. Jatend piny owuon owuok oko kalero ni en adier ni weche ne tek bang' yiero no kendo kane imanyo ng'ama kawo lemo mar Jamadar. Kaka jafwamb marwa Ochieng' Emmanuel lero, Ruto owacho ni ne gikware ng'wono Ogola kendo nomiye tich gi chuny maler. Tho mar jatend jolweny General Francis Ogola uchiro gigo manotimore tarik 15 dwe mar 8 higa mar 2022 tok yiero maduong' e pacho ka. Ogola ne oyang kod jatend piny kaka jago mane otemo loko loch mare yierono mane okelo liet e Bomas of Kenya kapok ne oland jaloch mar yierono. I appointed General Ogola. General Ogola is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that? Kanolose kinde salut mogik ne mosenindo Ogola manobagi alap ma Ulinzi Lang'ata, ugai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ne okawo jatend piny Kenya mondo yang kendo kete ler gigo manotimore Bomas kotenore kod weche mane olieko ewi yiero kod duoko ma Bomas of Kenya. As we lay Ogola tomorrow to rest, I want us to remove the stigma, Your Excellency, because I knew this man very well. General Ogola would never have contemplated or thought about going to Bomas of Kenya to force Mr. Chebukati to alter the results of last general elections. So we want this to be removed as we lay him to rest. Kaudoko kwayo makamano, jatend piny Kenya William Ruto ne oyango kaka chenro mar yiero jatend jolweny ne obedo ka oyango nyinge manochwal e nyime. Jatend piny ne olero ni nying Ogola ne onge listino. All the recommendations that I got on the next CDF and all the advice that I got about the next CDF did not include the name of General Ogola, unfortunately. Jatend piny ne okomungo wach ka oyango ni ne giromo wang' gi wang' kod mosenindo Ogola kendo twak ma Ogola ne ogoyo bade piny kendo yie ni jatend piny ne ni kod ratiro mar tere doho mar jolweny tere rutaya kata ng'wonone. And I had a one-on-one, man-to-man, come to Jesus meeting with General Ogola. And when we concluded that meeting, General Ogola told me the following: Mr. President, I have no defense. I will not try to defend myself. It was wrong what happened. And you have 3 choices. Either send me to court-martial or have me retire or forgive me. Jatend piny odhi nyime gi yango ni mosenindo Ogola ne nigi lony kendo ne romre gi tayo tije mane omiye. Mano ne omiyo omiye tich kata ka weche ne tek. I had made a conscious, deliberate decision that we were going to take a different trajectory as a country. And I made up my mind that General Ogola deserved to be the Chief of Defense Forces of the Republic of Kenya. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Familia mar mosendo Jamadar Francis Omondi Ogola, kanisa kod jolweny
oywago Jamadar Ogolla kaka jambola kendo jal mane ok ohero nyisore. Koloso e lo familia margi, wuod Jamadar Ogolla Joel Rabuku Omondi oywago wuongi kaka jalweny manochiwore mar neno ni piny Kenya obedo gi kwe, kokwayo jolweny omed siro lek mar babane mar rakore kod jonjore mag Al-Shabaab. Ka jalup jatend jolweny Charles Kahariri osingo ni kaka jolweny mag KDF pod gibiro medo chung' motegno e kedo gi jonjore e pacho ka. Joyce Oduor nigi ler mathoth. E alap ma Ulinzi Sports Complex Lang'ata, familia mar mosenindo Jamadar Francis Omondi Ogolla oriwore kod jolweny, jotend kanise, jotelo kod jokenya e chiwo luor margi mogik ne babagi mane owito ngimane chieng' tich ang'wen jumani e masira mar ndek kalapapla. Koloso e lo familia margi, wuod Jamadar Ogolla Joel Rabuku Omondi wacho ni gin kaka familia mar Jamadar gibago kopo mare mogik kaluwore kod dwaro mare nikech babagi ne en jambola mane ohero ngima mani pinya. Joel omedo ni babagi ne en jala mane oluoro Nyasaye kendo kinde duto ne en jachiwo, wach mane osir kod jalup jatend jolweny Charles Kahariri kod kanisa. Somewhere in that helicopter wreck is his Bible, which was his most precious possession. He would be considerate of actions before he took them. So, sir, and this, as we have heard, is grounded on his strong professional grounding, his spiritualism, his intellectual abilities, and family background. General Ogolla walked with Christ. Even when he would get an opportunity to visit the defense headquarters, he would pass by my office. Wuod mosenindo Jamadar Ogolla owacho ni oseikore mar kawo ting' mar rito min mare kaachiel kod familia margi duto mana kaka wuon mare nonyise motelo ne thone. He understood that his position was temporary and it would always end. But he spoke in a certain tone that would suggest that, my son, I won't always be here, and you will need to take care of my wife and my other children, which I am more than ready to do, and it will not be a problem. Joel olero kaka wuon mare ne ochiwore mar neno ni piny Kenya obedo gi kwe, kokwayo jolweny mondo kik dog chien e rakore kod jolweny mag Al-Shabaab. Die in fact fighting one of these enemies, and so usikubali kuogopa Al-Shabaab. Kama mdosi wenu wako wanaogopa adui, basi unaogopa nini? Si yeye amelala hapa na sisi wote tutalala hapa. General Ogolla lived a life of taking the public interest first. Kata obedo ni wuon gi ne ok ochuno mondo otimo rak kinde ka kinde kod jolweny manotelo negi, Joel wacho ni wuon mare ne timo kamano mar neno ni kinde duto dende ni kare. Joel okwayo oganda mondo okop ranyisi makare mar wuon mare. Jalup jatend jolweny Charles Kahariri osingo ni gin kaka jolweny podi gichung' motegno kendo gibiro siro lek mar Jamadar Ogolla kata tok tho mare. We accept the will of God. Your Excellency, my duty is to assure you that the Kenya Defence Forces remains strong despite the loss. We are continuing with our duties of securing our country just like the general would have wanted us. And his passing will only give us the impetus to do more. Jamadar Ogolla oweyo chien min ode Aileen Kathambi Ogolla, nyare Lona Achieng' Omondi, wuode Joel Rabuku Omondi, chi wuode Muthoni Njega Mwaura kod nyakware Taji Mbarara. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jotelo manochope nyasi mar chiwo luor mogik ne Jamadar Francis Ogolla e paw tuke ma Ulinzi Complex Nairobi opoe kaka jal mane jambola kendo manohero tijene. Nyasi makamano bende ne oyuore gi jotelo kaachiel koda jombetre mawuok e pinje mopogore opogore. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Nyasi mar chiwo luor mogik ne Jamadar Francis Ogolla noyuore gi jotelo mopogore opogore moriwo jotelo mawuok e pinje maoko. Secretary of Defense of the United States, my colleague and a friend, the Minister for Defense of Turkey, the Minister of Defense of Tanzania,
the Minister of Defense of Ethiopia, the Minister of Defense of Somalia, and Rwanda, and Burundi, and India, among many, many other colleagues. Koloso enyasino, jatend joten migepe Musalia Mudavadi, oyango jombetre mag pinje mopogore manoriwore gi jolweny ma pacho kae mar chiwo luor margi mogik ne jamadar Francis Ogola. Let me acknowledge the presence of several heads of missions who have joined us here today to bid farewell to General Ogola. Jotelo manoyuoro nyasino oywago jamadar Francis Ogola kaka jala mane jambola mabende nohero tijene. Let's honor his memory by upholding the values he held very dear. I know him as a man of very few words, an accomplished golfer, but a man also who knows his responsibilities to the society. If there was a description of humility, an epitome of humility, then the general who has fallen is indeed a symbol of humility. The man was humble, pleasant, and amiable. He was also a very kind man. Ugai marazimio Raila Odinga oywago jamadar Ogola kaka jal manodak ngima mayot. In death he also said he wants a simple burial and be buried as quickly as possible. This is in line with the traditions of our own African people. Commercializing burials today is not African, it's un-African. Raila medoko ya piny owacho mondo tim nonro mar masich ndek kalapapla manodo jolweny 10 komedo ni nonro bende winjo tim kaluwore gi medruok mag masiche mag ndek kalapapla. But also, Your Excellency, this is also time to take a relook at our equipment and our military, because you have seen a number of these accidents over the last 5 to 10 years. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua bendo singoni kaka jotelo gibiro temo matek mar ng'eyo kama jotije mantiere buogi odakie. That we create time the way you did that day, as we work to get time to know the families of those who work under us when they are still serving. Jotelo mopogore kotelnegi kanyo kod jatend piny William Ruto oywago jamadar Francis Ogola kaka jal mananigi mbola kendo jal mabende nodeo ng'ata e tije. Sharon Ongao, Ulinzi Complex, Nairobi. Kawadhi nyime en kidienje adek mago mag jolweny ma pacho kae, jolweny mag pi, mago mag lo kod mago mag kor polo owuok oko ka rombgi mar goyo salut mogik ne jatendgi mosenindo General Francis Omondi Ogola mano motimore Ulinzi Sports Complex. Joriemb ndeke mag lweny mane General Ogola omiyo puonj e bwo telo mare ofuyo ndeke makamago kendo weyo achiel kuomgi chien. Ranyisi ni achiel kuomgi oweyogi. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, General Ogola bende omi luor mamalo mogik ma jolweny nyalo miyo jatend piny kata jatend jolweny moninde bade kuom muocho risasi 19 e kor polo. Kowuok e kar kano ringre jolweny mosenindo Mama Shujaa Funeral Home, ringre ogai mar jolweny mar 11 mosenindo General Francis Omondi Ogola ochako safar mare mogik e nyamruko moyiedhi man kod nyota 4 mong'ere kaka Gun Courage. Nyamruko makamae en mano ma omi luor mogik kod jolweny kendo onyalo mana ting'o ringre jatend piny kata jatend jolweny kende. Kaka ranyisi mar luor mamalo ne ogai mar jolweny man kod sigana manyangafu, Major Generals mag lweny oko ringre jatendgi kagipangore kowuok e wang' apaya mar Raila Odinga Way kochomo Lang'ata Road nyaka e lap mar tuke mar jolweny ma Ulinzi Sports Complex e kar chung' od bura ma Lang'ata. Bang' chopo e lap ma Ulinzi Sports Complex, jolweny mag pi, jolweny mag kor polo kaachiel gi jolweny mag lowo ochung' tir kendo chwado salut mogik ne ogai margi e kinde ma ringre ne luoro pap nyadichiel. E ranyisi mar keto safar mar jatendgi e lweto bong'o nyakalaga, jodolo e lemo mag Major Generals otelo e nyim othiwi moyiedhi
mane oting'o ringre General Ogola. Bendera mar jolweny, bendera ma pacho kae kod mano mar riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe olier nus, ranyisi makende ni thuon onindo e bade. Ranyisi makende ni jolweny mag kor polo owito achiel kuomgi, ndeke mag lweny mong'ere kaka jet fighters, ofuyo kendo weyo chien achiel kuomgi. Tazama ndege hizi 4 zimeweza kupita hivi sasa. E yo moyiedhi mar chiwo luor maduong' mogik ne jatendgi, jolweny omuocho risasi 19 ka gigoyo salut. Ma en luor maduong' mogik ma jolweny miyo jatend piny kata jatend jolweny ma onindo e bade. General Francis Omondi Ogola dhi bedo jatend jolweny mokwongo e pacho kae kuom wito ngimane kapod en e apisi. Safar mogik mar General Francis Omondi Ogola koro ochomo e gwenge mag Ng'ia e kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya, kama idhi kowe e kar yweyo mare mogik odiochieng' makiny. Kata odoko ni jolweny ogoyo salut mogik ne General Francis Omondi Ogola kaka General mar 11 e historia ma pacho kae, nying General Francis Omondi Ogola biro siko e historia mar piny Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Ulinzi Sports Complex, Nairobi. Jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo wacho ni familia, jolweny kod kanisa ema kiny noyud thuolo mar wuoyo e nyasi mogik mar ik jamadar Francis Ogola. Ogolo siem ne josiasa ni kik kiny tem tero siasa e nyasi mibiro time skul primar mar Senator Obama e sub-county ma Alego Usonga. Millicent Adhiambo miyo aler mathoth. E kardak makogelo e sub-county ma Alego Usonga e county ma Siaya, moko kuom jotelo e lemo mopogore pachoka kotelnegi kod jatelo mongirore migawo mar arita Raymond Omolo ochopo mar neno ni ikruok makare oketi motelo ne nyasi mar kop mogik ne jamadar Francis Ogola. Getting further details from Nairobi, so as things are emerging, we are also evolving our plans. Picha mako ka ikruok makagi kacha dhi nyime e lab skul primar ma Senator Obama ka jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo yengo ni skundno e manyasi mogik mar jamadar Francis Ogola kine timre. PS Omolo olero ni grube 3 kende moting'o anyuola, jolweny kod jokanisa e makine yud thuolo mar twak kod jopiny makine yuor mar chiwo luor margi mogik ne mosenindo jamadar Ogola. Because this is a state funeral, and of course the fact that it's going to be conducted by the military, the traditions and protocol, and what that means is that even for the political leadership, the expectation is that we want to urge you to adhere and respect the wishes of the general and also the protocol by the military. There would not be space for many people to speak. So at least it's just important that I put that out. Let us emulate some of the strong virtues that General Ogola exhibited. Humility in service, dedication in service, honesty, integrity. We will remember General Ogola for all those, and please let us emulate and practice that those of us who have remained with. Jagoro mongirore Omolo okoyo jopiny mondo kinyo nyis horuok makende ka girwako welo duto makine chop mar yuago jamadar Ogola. We want to encourage the people of Alego, the people of Siaya, the people of Nyanza to welcome all our guests and also give the general a befitting send-off. Major General Paul Otieno mabende ochopo kanyo oyango ni ikruok mochuo chieng' imedo ket kare ka bende ogeni jotend jolweny mawuok e pinje mag Afrika ma Ugwe bende kine chopi. We are going to host 3 categories of dignitaries. We have the local community. We expect to feed them as well as seat them. The local administration already is seized of the issue. I think, Madam, you're there in terms of taking charge. Then we have the VVIPs,
That is the cabinet secretaries, the principal secretaries, other senior military generals, senior county officers, and the rest, including VVIPs from abroad that we are also going to host. Ringre mosenindo, Jamadar Francis Ogola, kinefu, nyaka lap ndeke ma Kisumu, kowuok Nairobi, kod kalapapla mar jolweny, kama bang'e, nitere dalane kaunti ma Siaya, e yor apaya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kogelo, Siaya County. Chenro mar yango odiechieng' nyuol mar Joel Oyeyo ma en wuon Jamadar Francis Ogola odhi nyime kaka nochan motelo ne tho mar Ogola. Nyasi manobagi par wuon Ogola kama ne nitiere koda mor mar chopo ne higni 100 ka nyithinde opuoye kaka wuoro makare. Walter Nyambago osebedo kogo tach e gwenge mag Ng'iya kendo nitiere koda lipot mar nyasino. En nyasi makende mar jaduong' Joel Oyeyo ka onyono higa 100 mar nyuol mare. Nyasi mane otai dalane Masumbi. Jaduong' Joel ma en wuon mosenindo Jamadar Francis Ogola oyudo puoch kod pak ka jokritos werne joso kendo gigonyo nyiduonge. He's a very humble man. In the community here is somebody known to be very generous. He will listen to any problem affecting any family. Children who had a problem with the education, he could provide them with the fees. Nyithindo pako kito puonj mane omiyogi mar bedo jachiwo maonge ngunya. I was waiting for him that we were going to, in fact I wanted to travel from Kisumu to home. So we were waiting just to confirm everything and have the bash. Little did I know that the bash, my father's birthday party, was going to turn to my brother's funeral. The grandchildren thought it wise that since their grandfather has reached 100 years, they should celebrate that golden jubilee year. So that is something also we had put in prayers. Wuon Francis Ogola katodoko nini kod higni 100 kamano, pod en kod teko kendo goyo mbaka kod osiepene mane otene kod owetene mako ni en jaduong' motegno. Nyare wacho ni wuon mare ojatimne nyasi ka kindeni nyekwayo omi ting' mar loso nyasi. He is also someone who talks very little. We will also talk to him. He is someone who has very few words. He doesn't have a problem with the people. And I think also this one also gave him time to live a longer. Ezekia wacho ni wuon mare en jahera kendo jal machiko ite. Jaduong' Joel oko ero fere kod ji kendo wachore ni mane momiyo nyono higni buora. Because he has very few problems with people. He wants to be self-reliant. He wants to do things on his own way and also live a very simple life within his reach. Kanisa mar St. Thomas SCK Bade Mandoro mane otayo chenro mar nyuol mar jaduong' ojiwo jaduong' Joel kaluwore kod pek mar masira mosire. E kinde nyasino jotelo kod osiepe bende oyudo thuolo mar chopo e kaka jagoro mongire e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kod jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo e kind jotelo mamoko mane opoyo nyinyo mar jaduong' ka gibedo kod e kuyo. Those who believe like the general believed, like the family believed, in each and everything that happens, we thank and glorify the Lord. And for us who are left behind, our responsibility is to honor the Lord by serving humanity. Yawuot jaduong' kod nyige kanyakla kod familia mane ochopo nyasi bende oyudo thuolo mar bilo kode kek. Kama obedo kek mong'adi kindene kod Jamadar Francis Ogola. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Ng'iya e kaunti ma Siaya. Kadhi nyime ni lit kod kuyo kwako familia moro mabende wuok e gwenge ma Lego kaluwore koda tho mar wuodgi Sergeant Clifford Omondi mabende nowito ngimane kanyakla kod jolweny mamoko 9 kama noting'o Jamadar Francis Ogola e masira mar kalapapla mabende notimore. Anyuola no mano mar Cliff gisani wacho kanyero ni ne giyudo report mar thona mare kapok noland kata kapok ute fwambo noyudo report no. Giyogo Cliff kaka siro maduong' e dier dalagi kabende gipare kaka jal mane ong'eyo rito wat kod osiep kendo jambola kinde duto.
brother Clifford Onyango Omondi is one of us because he's my cousin. We learned about his death yesterday. We knew that he was working in the Kenya Air Force, and we are also aware that he left Nairobi yesterday for a safari to with the head of the armed forces, and we got information that there was an aircraft accident, and he was among the people who were in the aeroplane. And we knew that long time ago, before it was being talked about in the radio and the news. Cliff was friendly and lovely. In fact, he was so friendly that you could not even know that he works in the Kenya Army, because in the village here he is so friendly and has a lot of good relations with people of all cadres. Osiepe anyuola kod jolweny mamoko nochopo e dala mar Mosendo Sergeant John Kinywa Muridhi e kaunti ma Kirinyaga kuom nyasi mar goyone oriti wuodgi manowito ngimane masira mar ndek kalapapla ma bende notimore odiechieng' mar Tich Ang'wen. Familia no owacho ni gidong' gi fuok maduong' kaluwore ni wuodgi no ema ne konyogi. E nyasi moro manobagi gi familia mar Sergeant Rose Nyawira ma bende nowito ngimane masira no, familia mare owacho ni gichano ike chieng' Tich Ang'wen tarik 25 e nyasi mibiro tele kod jolweny mag KDF. Kaka wuon Nyawira olero, gibiro dhi nyime gi nyasi mar iko nyare ka giparo Nyawira kaka nyako manoketo familia no kanyachiel. Niliwachia mtoto, na hiyo mtoto ni mimi, na mimi ni mimi Baba Rose. Kwa hivyo iwapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, the next 20 years Mungu akitujalia na nikuwe hai, nitaona huyo mtoto wake akirudisha Rose wangu kwa hii boma. Hiyo pengo ameacha, sijui nani ataweza kuijaza. Kwa familia tukiwa na event, alikuwa anapenda sana hiyo kazi. Alikuwa anasipiga, anasiweka madoido, anatuonyesha, anatutumia kwa simu. Hata sisi tunajifunia hiyo kazi alikuwa anafanya. Aneno ka gikanyo bende modhi kawo godo yweyowa mokwongo e chenro ni mano mar Oimore. Erokamano ahinya kuom ote ni wacho ni an nyaringa Alfred Oluoch, aneno Ramogi TV kantiere Karungu, ka bende atimo mos ahinya ne familia mar Francis Ogola. Akuyo ahinya kuom lalo wadwa e masich ndege manyocha timore mano Sergeant Clifford Omondi. Erokamano ahinya kendo atimo ni mos mano Kanyero MOJ. Jovel kantiere Mbosi wacho ni Ramogi ler, pam mar Otondo Ramogi ler, piny ema koro okuyo. Byron wacho ni pod weche mag tho omako dhowa kendo atimo mos ne familia mar Ogola. Ben Aywer Jagem Gongo wacho ni tho mar Ogola lit, lakini duto ber iweyo ne Nyasaye. Anyalo wacho ne dala no mos ahinya mano Kanyero Boaz Abade. Wadhi mane yweyo pod waduogo gi mathoth kik idhi mabor. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kucheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mtekamaji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo. Ndio nyinyi wakusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Kwan mana jomohero goyo thum. Wan ne wisigendni mayudore thum. I am going to party. Kitafuta buda jo hauni. Rekodwa mondi win thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangape? Gimiel mamiyo chuny goyo. Ene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap. Donge kwa chogolo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod Jota Chenro, Lindra Mogi, kod DJ Kolo, Thum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Erokamano maduong' kuom medo mana kete e weche manyien gi mago mag oyimore. Kabende gi sani wach mabende pod wamedo luwo en kanyero mar jafwambo machon Michael Oyie mabende oland ni owito ngimane. Michael Oyier mabende wachore ne yudo thieth mano kanyero e kar thieth mar Nairobi Hospital owito ngimane odhiambo masani. Kabende jofwambo jotelo kanyakla kod jamamoko medo oro ote magi mag kuyo ne familia mare. Mano wach kanyero ni jafwambo machon Michael Oyier owito ngimane e kindego mabende ne omedo yudo thieth e hospitalno mano mar Nairobi, Bore Nairobi. Wamedo timo mos ne familia mare. Kawadhi mbele en ni skul primary kod sekondar manyake minche kaunti manyamira kwano lal tok yamo mager walotado e skul mar sekondar. Mwandu maningo gi poko yangi okethore kayende bende no luar e wichoche mag skunduno. Kaluwere koda jadak mag aluora no mano tony bang' yiend luar e utegi. Masirano no timore so chiko kogwen e seche mane koth mager ne chwe. Jatend jopuonje mag skunduno wacho ni masirano kelo kethruok maduong' kendo gikwayo mondo ochiwne gi kony kapok skunde oyaw. Jod bura ma South Mugirango Steve Mogaka osingo ni skunde go biro yudo kony mar loso gik mokethore. Sasa kusikia kama kitu imeanguka na mtoto alikuwa nje, mtoto akakimbia kwa nyumba. Kukimbia kwa nyumba akasema nimesikia kuoga kitu imeanguka. Sasa kutoka nje tukaona giza kwa sababu hii paa ilikuwa nyeusi. Sasa tukashinda ni nini, kuangalia kidogo tukaona ni paa. It's a very unfortunate incident that has taken us several steps back. But we thank God that there were no injuries. There were no life lost. It is only the roof that was blown off several meters from the school compound. We've invited the public works officer to assess the damage and give us a report on why that roof gave in. After assessment has been done, if
they can help me repair the toilet or construct a new one, I think I'll be comfortable. And even besides that, if you look at the topography of the school, it is not good. There's a lot of erosion going down. And I want to assure the Nyakimincha community that we will do what it takes to restore their roof and the affected toilets before the children come back to school in a week or so. Maromo kanyero ganda gana berio ma olo sehinyo mawuok e county ma Kisumu kaluore koda koth mapek mosebedo kabuore koro dhi buonjo matin kotero koda kony mag chiemo kod gik mamoko Mated county no chwalo nege mamuonyo omenda maromo milion 4.8 kaluore gi koth ma pod igeno ni dhi nyime chue pacho ka gikwayo ganda ma pod nitiere kuonde ma pi pongo mondo dara odhi kuonde moting'ore wego hel ni mantiere dho nam lolwe mayudo lal kinde koth kana mopong nyaka oko ikwayo mondo omany kama oting'ore mabende ginyalo loke ohandgi. Reports filed by our administrators, that is Kisumu County administrators, indicates that as at yesterday, the floods have affected 7,870 people across Kisumu County. Out of the affected population, 1,928 households have been displaced from their homes. Members of 1,275 households have been integrated with neighbors and relatives. Kawuono wanka nikech nitie chiemo kod gik mamoko ma bokonyo jogwa ma county government of Kisumu nyiewo magin worth 4.8 million. We are working from next year to raise, but we are trying to advise the city dwellers that obey the 30 meters riparian rule. Don't go constructing houses and makeshifts next to the lake. If you are doing beach hotel, the first thing you should do is to control the high water levels, what Yacht Club has done and what has been done at the port. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Mimi naitwa Anton Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Matu. Niko na dondana niharakisha, ananiambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani, sasa tuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunaweka manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie, kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno, kendo bedo gi mor kod kwe e odiechieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye.
Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo, tinyalo bedo gi wach adi achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Gombo mang'eny, paro maricho kod chenro maricho. Ok adwa ni mondo onyi obed ka. In mitim kinda mondo igole ka nikech bedo Nairobi neka. Mona timo gik mang'eny ahinya. Owete adek kedo ewi mwandu ma wuongi noweyo. Utiko malit. Kukuru. Tudonga manungo dalani. Mwandu mane wuongi oweyo ketho winjruok mane nitiere kindgi. Koro wach wil ma pile ibiro get pile ibiro ni odwa. Ang'o mibiro timo? Be gibiro loso kwe kindgi koso winjruok mane kind joot biro kethore chuth. Ewi Nam Sinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Moko kuom jopur mawuok Bonchari, Kisii South ochako ng'ur ni cham mantiere puothegi ok nyag maber, mano bang' tiyo kod mbolea mag sirkal magichichgo ni bandia, gino magiwacho noketho oduma mantiere puothegi. Gikwayo mondo tim nonro ewi mboleago kapok jopur mamoko pacho ka oyudo lal maket kot margi. Magitimore seche ma apisa mag komiti mar pur e od bura mamalo chako yuoro dero mag mbolea mopogore opogore pacho ka kod romo gi jopur e boma Nakuru kod kaunti ma Kericho. E kindegi ma pod sirkal timo nonro ewi mbolea mabandia, jopur mopogore ogolo ng'ur ni gineno lokruok ma ok ber e puothegi mana dwe achiel bang' tiyo kod mboleago, wach mamiyo pachgi chandore. Mchanga ile nyeupe ndio hii. Sasa iko kwa samba, hata nikiangalia samba sio mahindi ya maana. Nikafikiria itabadilika, wacha nini nilete mbolea nyingine inaitwa top dressing. Top dressing nienda wiki hii. Ilikuwa Friday. Pia nikaleta mifuko 4. Nipeleke alafu ni top kwa hiyo samba yangu, niombe samba yangu na inaweza kuendelea. Kufungua ya mbolea kwa samba ngapata yenyewe imechanganyika na mawe. Watu wakuja kawanyesa, ngafanya cement hapo. Sasa vile mfanya hiyo, fanya cement na maji. Mchanga ndiye inaonekana kwa hiyo sahani. Niko kwa samba nalima naona silimi. Sasa mkubwa Ruto. Ni nini ulisema utatusaidia sisi wa mama? Mimi nasindwa kukutoa nduru. Nasindwa kukutoa nini? Sasa nitatupa pesa na hapo ndio tegemea. So tunakuomba utusaidie uangalie kampuni inatengeneza mbolea ni ya aina gani. Sababu we uko hapo juu lakini najua unaweza ukatuma wenzako wakuje kufuatilia hiyo habari. Si tunalia sana, hatutaki tukae na njaa aswa hii Kisii County yetu, ndio watu wengi utegemea sana. Kabende komachielo en Kanyero ni jafwambo mano mar tipo mar Citizen TV Stephen Leto odiochieng' makawuono otimo arusa koda nyawadi e kanisa no mar Methodist mantiere e kaunti ma Narok. Mano Kanyero kapoko gidhie e nyasi mabende obedo koda familia mare, osiepe kanyakla kod jopiny mabende nochopo e nyasi motimore Olentimama Stadium mane gwengego ma Narok. Kawadonjo e pau tuke eni jaloch piny ngima e ng'wech mar mita 800 Mary Mora
oloyo piem makamano e tuke mag Kipkeino Classic odhiambo makawuono e alap Manyayo. Morano yudo gold kiluwe koda Vivian Kiprotich. Final winner. And she's mag Triple Chase jo Kenya Abraham Kibiwot, Amos Serem kod Matthew Kosgei nokawo midila duto adek e piem makamano. Reynolds Cheruyot emano bedo jaloch e piem mag mita 1,500. Catching up, as well as the rest of the team. Nobody really wants to contest her, and there she pulls away.